Ali wacho ni chenro mar timo apedha mar manyo gik lweny e gwengego biro medo dhi nyime nyaka chopi chok gik lweny duto ma oganda nigo e tok chika. Nuno motelo ne apedha makamano e gwenge mag Bura wacho ni sirikal biro rito mwandu kaachiel kod ngima oganda mabiro chiwo gige lweny ma gin godo kuom yie margi. We made sufficient recoveries, but still we are committed that until when we get the last firearm, the operation will continue. For those who surrender their illegal firearms, be assured that we are going to give you the protection that you require. Kwa nini wasilete hiyo bunduki sahi kama vile wengine wamelete? Kwa hivyo sisi tunajua hao communities ambao bado wanakatana hizo bunduki. We know them, we have profiled them, and we are getting them anyway. So it is better they bring voluntarily like others have done. No one has been arrested, no one has been done anything. They just brought the firearm, we document, and that's all.